Ni slogan mare en ni "Skiza wa Kenya", kaluwore ni entiere kod symbol mano mar lwedo mamako it, matiende ni osebedo kowinjo ground. Kwang'iyo siasa mag Gachagua, osebedo kagoyo bende wanyalo wacho ni owinjo ground, kaluwore ni owacho ni en odwaro mar mondo mi owinj gima jomasawa mar piny Kenya wacho, ma ok ni otimo gik moko ataro mar jo, dwaro mar jopiny. Ing'e ni it is unfortunate ni oketo nying Kenya e chama neno, nikech Gachagua Gin mana weche maliekore, kata kamano warito winjo adiera ni to warito en winjo to nying kapo mane. Ni otiyo gi the name Kenya, it is quite an unfortunate, it's an insult to Kenya, nikech Gachagua chakre no bed deputy president nyaka sani en, according to en prism kata gine gimutiyogo e ginegi e picha, okay, mong'iyogo Kenya en Wamunyoro, okay, en village ne ong'iyo ni to gimoro amora ma timore to ni gini konyo village na nade. Okay, so en a villager, onge kaka onyalo think about the national level, and ok ane ka gire ni en gima nyalo winjo. Kiwacho ni idwa winjo jo Kenya, idwa winjo jo Kenya, obiro winjo joma anyamware thurwa, okay, nikech nosewacho ni jo e sirikal ni some of us jodonje mana gi thuonowa, nikech nyo wacho ni wan waonge shares, ok onego bed ni wadonjo. Kane iyiero jowa e cabinet, iyiero jowa e PSS, nokwer ni mago kombe mane jowa ok onego yudi nikech jowa nokogonegi kura. Yeah, so I feel ni jo Kenya nyalo make the mistake mondo maduong' kabisa mondo gimi ng'ato ka Rigathi Gachagua a chance mondo ochak rise from level manyo entie. And in any case, ok ane ka issue ne ma pod oyal e court mar impeachment cha obiro tieko mabiro yie biro miye thuolo mar chung', yeah. To ka wang'iyo kweth mapingo piny owacho general, nikech koro wanyalo kwano jogo mantiere e kweth mapingo piny owacho, wang'e ni wantiere kod Rigathi Gachagua, Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Martha Karua kaachiel kod Eugene Wamalwa. Ka wang'iyo gi, bende ginyalo loso kweth mapingo piny owacho motegno ma gigol jatend piny Kenya William Ruto e kom, kaka gisebedo ka gilieko ahinya ahinya to kuonde mopogore opogore ma gisebedo ka gilose? Kanye Eugene Wamalwa nyo oyudo mana kombe moko nikech jaduong' Raila Amolo Odinga nyocha support. Oonge capacity mar yiero kata yudo kata kombe he might not get. Martha Karua no ne en running mate mar jakom Raila Amolo Odinga, ok okelo kata MCA moa thurgi. Kalonzo Musyoka nochako chung' 2007, en ng'ama nosebedo nyaka vice president mar Kenya mobedo, en ng'ama nochako siasa higni mang'eny malich, ma ka ne ok da e wiye ni nonego bed ni wiye rachar thir, to nyaka nene pok ogrow ga from Eastern Province, en mana Wakamba ema en gi wajumbe koa Wakamba. So chieng' mane ma Kalonzo biro sika biro yudo ja Turkana, mayud Jaluo, mayud ja Mombasa? Okay, President William Ruto nochako siasa mano osedongore mobedo national leader and broad base ka mo win sirikal ka ing'e ni owin election ka sirikal ne oppose gi systems mag sirikal te. Then sani gibet piny kendo gitiyo together gi jaduong' Raila Amolo Odinga, manyiso ni kuonde ma Raila nyo nie gi support, sani William Ruto nya donje ma campaign. In kibiro ogandawa tijogo, ogandawa wacho ni kumi bila break. Jogandawa oseamua ni gin wuod Kamagutni ema wadhigo nyaka 2032. Kochopo 2032 to ne wayude nyarwa moro kata wuodwa moro mwabiro chungo mondo chieng' olarnwa piny, yeah. Haya. An